gima wawacho ni ka wanyalo implement gimiluongo ni skills based ma iyudo ka kata kok en skills based university pod bera kendo gik ma gitimo bende beyo. Gima neno ka nyalo bedo ni wapogre, an kane adhi China to gino natemo pinjra ni to ang'o miyo jopinyni iwacho ni pok obudho ahinya bende kane gi joma dhier, to sani koro iyudo kuma China nitie kata kama Amerika oyudo ja China to gibuoka buoka. To achiel gima nayudo ni iyudo ka tok ute mwadake na koro kuonde mwadake dala ka tok utego ng'ato ka ng'ato nitie gima timo kanyo. Miyudo kata gik moko sani jowa kao makelo kagi ng'eny gi ilose tok ute ginene mag jo China gi. To en kamano nikech gima wawacho cha, nyathi nokuongo koa piny nitie gima nohero timo, makata ka en weche mag loso kompyuta gi ema oyud ka ohero gik madhi gi kompyuta. To chaka somo gi sani dong koro wan gi computer lab e primary school. To wachaka puonjo gi ka gin gi that stage to odhi e high school kama ne gimotimo ai chiemo moro donje mbalariany. Jo mbalariany gi bende tiege, lakini itiege to iyudo ka imiye bende practical, oneno gimoneno gi wang'e kendo otimo gi research kata ketimo kata koro somo e mbalariany to en gima nochako timo chon kohero, makata kaponi en ng'ama tij lwedo moro amora ma nohero timo kata na weche mag yien, en ng'ama nohero mana yero weche mag pidho yien. Koro iyudo ka osomo gino ma kochopo e mbalariany koro osomo mana kaka ka ng'ado kor yien bakawo moro bachaka kete kore to gini biro dongo maber. Koro ng'ani kawuok e mbalariany kata ichiwo mana kode gweng' to kone gweng' macha otuo madwa loke obede green. To nyathine yudo kochimo kendo mano gima nohero makama kimiye opportunity. To bende yudo ka another thing ma bende konyalo konyowa en ya kwaseyudo nyithindo gi talent ni ng'ato nigi gimoro ong'eyo monyalo timo, bende support waketo. Niyudo ka sama osewuok modhi ochako gir moro matin, ng'ato samoro weche mag ohala. Sana neno ka nyithiwa ka yudo ka nitie mana sache ma otergi e duka. Duka no mondo bed gi idea ni gimoro be nitie ni ginene buying and selling. Miyudo ka nyithindo moko koro seche ma gidugu kama gituge to gitugo an ayawo duka dhi okawo mana gik moko. Nyathi ilano ichako neno ni mae chamoro chiemoro nyalo bedo ang'o, ng'at ma ohero weche mag ohala. Koro pare nitiege chakre koa piny ka to chieng' moro kodhi to dhi osomo business. To business mosomo ni ok osomo soma ni en koro onge gima onyalo osomo. To osome kohere. Aito ubende make sure kaka ka anyalo wacho ni jopuonj nyaka mantie mbalariany onego bed ni wabedo ni owacho gine owacho luongo nango attachment monego bed ni jogi timoga. To samoro attachment mitimo ni bitim attachment in the right field, mane iyudo ka en gima chiemo moro nyalo, nikech aito onego bed ni gimoro amora matimore chakre gi iluongo nango gima nie wino en ang'o, perception moro ma in go ni to gini ang'o mitime, makiwuok kuro tiyudo ka nikech the education system masani wan go e Kenya ka wayudo ni nokelnwago kata gi jo British manochako. Ayudo ka koro ng'ato en odhi e skul kata en e mbalariany ka koparo ni it is all about chiemo moro omiya certificate ago ka. To oonge gi paro moro ni gini adwa somo gima kawuok adhi solve that problem maka. Maneno ka ni oko kacha. Koro ka jopuonjwa nyalo medo dhirogi magi bed ni ging'eyo ni somie gimoro makiwuok oko kucha tidhi bedo solution to the world. Idhi bedo ng'at manyalo konyo piny, ok ibed ng'at ma dhi timo ne ji
certificate ni an ing'e ni an gi degree. Awanya wacho ni gimoro ka. Asebedo a business for almost 20 years. Higni 20. To anyalo wacho ni molo e tourism industry. Miya ng'amoa Kenya Utalii College gi miya ng'amoa Nairobi University. School of Hospitality. School of Hospitality. And Tourism Management. Aweni aja university mokwongo. Kata the first shortlisting. Akao jo colleges mapiny ka. Nango. Tok nikech Ng'ato boko ni akawo higni 4, higni 5. Adhi attachment. Otende madongo dongo. Asetemo. Iyudo ang'o matimre? Ka gibira ni magidonjo magichako tich. Jadha inie another training. Nyaki train gi kendo. Masamoro may take you kata mana 6 months, 7 months. To inie employing at mobiro bi luoro na dieri ng'amo kawo higni mang'eny kamae mobiro man gi degree. Koro to ng'ama iyudo koa kuonde colleges mapiny gi to gin very practical. Matine ni sama iyudo ka gin gi abe nase research. To iyudo ka jogi nitie atia time magin e class to nitie time magin oko kucha. Ma college kawo time magi wuotha kuonde kata ka en tourist site kata ka gin our national parks kata ka gineno gigi wang'i samoro yudo kitero kata mana airport gitiye. Omera ka en ng'at mowuok mobiro oko ka. Kapo ni nitie gimoro minyalo ng'ise, ibiro ng'ise for 1-2 days. To modong' tiyudo ka en ge wiye. Kendo gik midwa ng'ise go yudo kong'eyo. But jomo ng'eny gi jomo wuok e mbalariany kata ok ni gin te lakini ng'eny gi nyaka ichak ibed ni ng'ama ichak iwuoyo kodgi, ichak itrain gi. An na employee kata moro nobiro utimo masters hospitality management. Na puonjo for almost a year. Koro chakre kanyo yudo ka ji mang'eny wacho wachni ni joma kata kuonde kaka yudo ka technical colleges bedo mabeyo kata moloyo ng'at moa e mbalariany. To mondo gima kamae jo employers mang'eny wachi nyaka koro mbalariany ng'i maber ni ang'o matimore kata maginyalo loko e training margi manyalo miyo nikech university iwinjo ka kata mbalariany mang'eny iwinjo ka ng'ato wacho ni lecturer donjo to miyo kuonde modhi somo kata gik modhi ama odictate gik moko 2-3 modong' ng'eny gi ine midhi research. Ing'eni ng'ano iye mata. To ng'ama puonji to kosepuonji to goli oko kacha ni